mokwongo anya duoko ne erokamano kuom miya nafas mar go tournament maduong' e Afrika. Dine onge jide ok onena e platform no, koro an aduoko ne erokamano mokwongo. Then Kiena en coach maber, okelo great experience moago Uingereza kucha, kuma odil gi players madogo kaka Cristiano, Rashford. Koro aparo ni experience moago kuno no okonyowa moso ng'eni en striker. Coach ing'e koro finishing kanyo dong neno watemo waloyo e games te. Koro aparo ni experience moago kono oketo koni jotugo land pile. Koro aparo ni okonyo players in a positive way, players grow pile kimpira, kilife, niwach relationship ma en go be gi jotugo ber mar pap. Koro anya wacho ni jotugo komedo bed kode mosebedo kanyo gi mapogo bedo magombo biro, en learning process. Jotugo aparo ni bo improve ahinya. Niwach tactically gik mopuonjo gin gik ma ji timo e mpira worldwide, gik ma jotugo timo, timbe madongo be timo. Koro anya wacho ni coach komedo bed kode obo konyowa ahinya mbele ka. Kamano coach amewacho ni en coach for the future, kendo